Kawadhi nyime ni oganda go eko mabende notimo wuodhe gi gach reru manowuok e boma ma Nairobi nyaka Kisumu odiochieng'no ero manyoro opako ahinya piny owacho ma pacho kaendi kanyakla kod kambi reru mano ero mar Railways kuom chero wuodhe reru e kind bombe ariyo go eko kagiloso bang' chopo e boma ma Kisumu midhiambo manyoro. Jowuoth go eko opako okang' ma kamano ero kagiwacho ni kata obedo ni seche to ne gikawo mathoth ma gichopo godo e boma ma Kisumu kagiwuok Nairobi, ne gichopo maber kendo maonge kod achiedh nade moro amora, kendo bende nengo mar wuoth ma kamago eko ne ni piny ma owinjore kod ofuk oganda. Gach reru no ero nowuok e boma ma Nairobi saa 12 ma okinyi kendo ochopo e boma ma Kisumu saa 12 midhiambo. Gino ero mabende nyiso ni nokawo seche maromo 12 e wuoth. Kama endi en gach reru mokwongo timo wuodhe gi e kind bombe ariyo go eko mano boma ma Nairobi kod Kisumu tok higni 15 nyaka wuodhe mag reru ne chungi kata ne podhi e kind bombe ariyo go eko. Chenro kata chiero wuodhe reru go eko koro kelo geno ni biro konyo e ting'o malo dongruoge mopogore opogore moriwo kanyakla mago eko mag ohala e pacho kaendi. Ni adwa go erokamano kuom jakom Tinga kod president kuom tich maber ma handshake makelo railway terminus nyaka Kisumu dala aluonga ni Europe. As a student ago erokamano ahinya nikech gini en cheap kendo en cost effective. As a comrade I think it's the best way, the best one I will be using, and I want to encourage comrades to book tickets nyaka 24th ubi ucham Christmas idala. Okwongo adwa nagone erokamano jo railway kuom odiochieng' ma kawuono mane gikelonwa train mondo waidhi, kendo waidho na wuok Nairobi saa 12 kendo achopo Kisumu saa 12 manyiso ni watieko chiegni seche 12, but seche 12 no en mani koro ne wuoth rabora wol be waol. Wakwayo the ministry of jowa ma jo railway mondo gimede speed mondo kik wachak wakaw that long ka wachopo ka. Mar ariyo adwa na wuok kod the officers ma in charge of the rail nikech chiemo mane kacha nengo ne odwa gowa box ahinya. Ka nyiewo chai nengo siling 200 gi gimi madhego be 200, lunch be 500. Koro edo kaka abiria mang'eny ne complain mage modon mondo gitem mondo gidwok mondo bed makare. Drago erokamano ne kambi mar Kenya Railways nikech tich magitimo. To mayo timre nikech mos mano bede kind jakom main baba kod President Uhuru Kenyatta. Koro wale mani mondo wadhi mbele gi unity no mondo ne gik mabeyo gi kabire gweng' mar Nyanza ka.